Amachigni janeno marel tien kamoro mora ma intiere sani magi koro gin mago ma gin weche mwakelo ni e twak ma weche manyien kaka pile ka indi warome kod jotelo mopogore opogore joma bende chunygi bedo jotelo mag gwenge mag Thurwa Nyanza. Watimo maendi mar mondo mi watimane thuolo mar mi manoendo okang' mar ng'eyo to gin ng'ano gere be nyalo gogi kogno be nyalo ka gin jogo komo winjore kawuono ni endi kendo antiere ka endi gi jatelo ma bro nyiso nyinge gi kama bende otiye mar mondo mi koro iyange ni ang' madwa timre. Wadwa ng'eyo gik mang'eny ahinya matimre manoendo e ward kata mana manoendo e gwenge ko mag Nyando ma en Nyando constituency. An kode ka endi abro mi thuolo mondo mi wachi nyinge e thuolo matin mabiro ni endi bro ng'eni to en wuod kanyi to otie mang'o to ang' modwaro. Erokamano ahinya ni. Erokamano machiegni ahinya. Mokwongo agoni erokamano ahinya jaduong' ni kuom luonga kendo e studio mar Lolwe TV. Mar ariyo agoyo ni Lolwe TV fraternity. Erokamano kendo kuom luonga chaka alimu nikech ma ok limbena mokwongo. Ma wakitelo mar ariyo koro. Mar adek agone joneno duto mag Lolwe TV motiyo nin sani mondo ne program ma wan godo. An iluonga ni Samson Olwero. An gi nyinga moro mar juok mar siasa. Iluongo ni Bosco. An awuok Kisumu County, Nyando constituency, e ward matin miluongo na Awasi Onjiko ward. Kamano. Erokamano e seche makoro wadhi nyime ni endi ber ma mondo mi koro wawinja ni to nyaka nibi ka endi mokwongo chande ne in gi ng'ur mang'eny gik mane dhi nyime mabe moko kuom gi ok notimore e okang' no maber kaka ni dwaro. Sani endi akena mosebedo ni timore mokwongo inyiso ni to bende ji okawo ombulu kaka ni dwaro kaka dwarre e gwenge ko mag Awasi Onjiko ward. Mar adek nyiso ni to koro sani endi tich matire kanyo chal nadi ke nyaka endi koro en thuolo malach en ang'o madhi nyime to siasa bende sani koro dhi nyime wang'iyo weche go matimore national politics kama bende wang'iyo ka nitie weche mag coalition nitie weche mag ywaruok nitie koni gi kocha ere chance ma kaka wang'iyo wanjuluo ka be nitiere wang'ni ni gima nyalo yudore. Koro wachak kod Onjiko Awasi ward. Mokwongo Awasi Onjiko ward sani gima dhi mbele maduong' ma ji ne lando en wach mar kawo ombulu. An asebedo in touch gi jatendwa manotelo ne Awasi Onjiko ward mar IBC mar neno ni to be jowa kawo ombulu moromo. To en adier ni ge nyaka sani ombulu ok okaw kaka ne opangi nikech ka wuoyo gi jatendwa cha to nomiye target mar mondo make sure na Awasi Onjiko ward jowa motimo registration mondiko ombulu manyien ok tin ne 3,000. Kana wuoyo kode okinyi makawuono to ne pok ochopo kata nus mar dhano 3,000. Poko jo ko to ne beni koro wuono e monego bed ni koro one bedi wachni loro e juma mokoro wantie ni ombulu mar mas koro rumo juma ma wantiere makawuono ni to tarik 2 ni koro nitie ng'ukni motimore momiyo samoro jowa ok okawo ombulu kaka ne opangi. Omiyo kanyo wadok e chien to wan kaka jotelo madwaro ni mondo Raila Amolo Odinga obed president kata obedo mana ni wach mar mass registration oserumo. Nitie ombulu ing'eni kawo pile ka IBC ma kaka dala wa Nyando kacha tikawe Awasi. Awasi kanyo be kore ward mara mano kore headquarters mara. Koro miyo an kaka Bosco kata obedo ni wach oserumo wach mar kawo ombulu mar mass rumo kawuono kamano to pod adok nikech aneno ng'ukni mang'eny. Adok kendo adok make sure ni jowa okaw mapok okawo ombulu motero dhi okawo ombulu Awasi kapok olor nikech ombulu ing'eni kawo nyaka dong dweche 3 ka koro ji dhi e yiero. Ok en mar mas ma koro miwuotho kendi tidhi tindiko. Mamano wachi ni nyaka gimoro dwe mar 5 higa manyien. Dwe mar 5 4 higa manyien kanyo. Ta paro ni gimomiyo ng'ukni ni nitie kana ng'iyo gi e pacha ing'eni yawa mang'eny mandiko ombulu ni e sikul. To wach mar mass registration ni nokele kama ji nie sikul. Koro ka nyithindewa moko mang'eny manyiso kawo kipande moko ni e college oko. Moko ni Mombasa, moko ni Turkana, moko ni kuonde mopogore opogore. Koro yudo ka seche makata jo ombulu wodhe nikech ing'eni thoth joma kawo ga ombulu mabedo targeted gin ga joma nyotieko sikul
to okawo kipande kata joma nyonyuom mokel ang'o mokel ka matindo mapok okawo kipande kata joma odar koa kuonde mamoko. Koro iyudo kamae achiel kuom contributing factors momiyo jowa neno ka gima ok okawo ombulu maber en nikech nyuogi onge gin e sikul. Omiyo daur kwayo mara ne IBC doge ywak no omenda tin ywak ne budget to tin kuomgi budget tin kendo nyoge wacho ni gin gi machines to gionge gi personnel kich gionge pesa ma gindik godo ji mang'eny mondo wuoth kuonde mopogore opogore kaka dwarore mondo dio timo ang'o dio okaw ombulu. Koro anyalo mana oro kwayo mara ni kane nyalore to sama no olor sikul matin ni kane nyalo chak yawe mass registration moro matin kata mar jumbe 2 kata dwe mondo yawa otimre nade chako kawe. Mar ariyo ng'ukni manya neno ka nitie kendo nyoche wawuoye motegno kabisa kaka jotelo matindo mowuok Kisumu County. Nye ni gima wadich go sani gima ng'eyo na Awasi Onjiko ward ng'ama biro bete jatelo en ja Awasi Onjiko ward modak Awasi Onjiko ward matiyo tijege Awasi Onjiko ward. Ng'ama biro bedo jatelo mar Nyando en ja Nyando. Ng'ama biro bedo jatelo mar Kisumu County en ja Kisumu County. To maduong' mwadichgo en ng'ama biro bedo president mar ang'o mar Kenya. Mane wadwaro ni mondo obede Raila Amolo Odinga. Koro miyo siasa wa mathindo thindo mag kor gwenge ne onego bed ni wacho ombulu ni ne waketo gi e kando to wa focus e wach mar ang'o wach mar voter registration mondo jowa okaw ombulu mondo biogo ne Raila kura. To gima nyo otimore akiana ng'uki mnagi kanyo matin mondo mi kore kwa dhi nyime alo mondo wakawane dakika moro achiel kata ariyo wadhi ane e weche go mag dukni mondo mi walosa ne weche go mag ote mwantigo e thuolo matin kende waduogo pod wantiere weche go mag Awasi Onjiko ward ka wantie kod migosi Bosco kaendi kikidhi mabor. Machiegni kendo awantie thuolo matin mano endo mag ote ma wayudo go eko to kata kamano endo wadhi nyime ka endi kod migosi Bosco ma bende ong'ere kaka Samson Olwero en ng'ano endo ma nigi lek kata olap dhoge juri ne komo endo mar Onjiko Awasi ward omiyo weche gigi to moloyo ahinya kawuono ofuono matiend gi momiyo e ward no endo mar Onjiko Awasi ward noloro ombulu ka ji ok okawo ombulu kaluwore koda kamano endo mane en lek mani paro kawo kuom ji 3,000 wacho ni matin kata ne nus mare ok nowuok mokawo ombulu iwacho wach alo mondo idhi nyime wacho watemo mondo wang'i wanuon wechegi mondo gima chalo kama kik chak timre ka jowa ogol wach moro maber kaka mar kawo ombulu to wan kaka jotelo onego bed ni encourage ji mondo kawo ombulu to weche moko nyo nitie manyo wachore ma bende samoro nyo nego chuny jo kawo ombulu kaka ng'o nikech kaka nya wacho ni wan ma wadich go kabisa
oloyo Bosco kik yudi to Raila Amolo Odinga otime nade oyud president. Omiyo an kama nya wuothe tawuoyo gi jowa kalombora kasayo kendo anyiso gimomiyo ber mar kawo ombulu ni sama ok ikawo ombulu to chal ni yiero jatelo marach. Ng'ama ok okawo ombulu moko goyo en ng'at moyiero ang'o jatelo marach manok odwa. To gima nyo otimore ne nitie jowa moko achiel ariyo ma wuondore ni gin ODM gine chama gine weg chama iwinjo kata ka ji odhi kamoro kar mondo ginyis jowa odhi okaw ombulu mondo obi ogo ombulu to gin giwuoyo kaka wan wasepango line up ng'ane midhi mi ticket ng'ane madhi bedo governor ng'ane madhi bedo MCA sani podi gima timre higa manyien ng'ato pango nade ng'ama ipango no kaka koro kata Nyasaye okawe kuom marach otho koro ka gisewuoyo kamano to japiny cha wacho ni to karang'o madhi kawo ne ombulu koro bimiyo jogo ka koro jogi osepango ni ng'ane governor to ng'ane senator to ng'ane president kare koro ere tiende ang'o ere tiende ka ombulu mondago nikech an samoro adwaro ng'ane to ng'ane no ok dhi mi onge nying mar jomikwano ni dhi mi ticket. Koro wan kanyo wabiro to watemo luoko mae ko wanyiso jowa ni en adier ni ODM party en party ma very democratic ma gik ma ji wacho mag scare jigo nyo watemo mondo waluoki. ODM dhi timo nomination process maler kendo kila ng'ato idhi yier mana gi jopiny madhi make sure ni jopiny oyudo ang'o jatelo ma gidwaro mondo ting' flag mar ODM. Omiyo joma nyogo agoggi ni gin gi ticket gin emidhi migi koro miyo jowa ok kawo ombulu nyo waneno kaka wanyalo deal kodgi mondo ne watiek wachno nikech iyudo ka chama nyowuok oko kowuok Nairobi ka trickle down ka dhi e gwenge onego bed ni jotend chama mane gwenge ema nyo koro kawo drive mar ang'o mar mobilization mondo ji odhi okaw ombulu. To gima nyo gitimo en nyo girome halls to gitimo endorsements kar mondo giwuog oko gidhi giwuog gi jopiny okaw ombulu iwinjo ni kia wadwa room aero multipurpose kia wadwa room social hall kia wadwa room ang'o to gimitimo kanyo en endorsement ne kako kisupport ng'ane to in wagoli oko. How do you ere kaka encourage ji mondo timonade mondo kaw ombulu. Koro jowago nyotemo nego chuny ji lakini wan bende kaka ojende matindo jomatindo ma bende dwaro ni mondo bede telo nyo wariwore ma wago wachno kabisa kendo jowa nigi confidence, their confidence is back. Ging'eyo ni gin ma gibiro yiero jatelo ma gidwaro to giyiero mana ka gikawo ombulu. Jatelo adwaro ni mondo wachni ilosane moridre. ODM ong'ere kaka chama ma nyuandoga ji e seche mag timo welo kata nominations mag duond od burano. Iyudo ka ji obet kamoro ji othagre ogo line tiyudo ka kara gima timre ka opogore gima un paro chuny ji tho kendo gore. Ang'o miyo ODM ni en e party ma ywak okay kamoro amora to ng'eny to ma Nyanza ni dwa bedo mang'eny ahinya. Nitiere weg chama, nitiere weg certificate, nitiere weg gimoro amora. Gini endi inyalo konye nang'o? To ang'o miyo kapod ka endi nitie kamae pod emodwaro ang'o mono odhi e party moko? Gima dwaro ni mondo ing'e mokwongo ni ODM e chama maduong' mogik e region wa mar Africa. In this side of the Limpopo, ODM is the biggest. And anang'eyo ni ODM is the most democratic party ma wan godo e Kenya ka. Omiyo wrangles go nyaka wuogi ji nyaka gore gima ber ok emilaro. Gima ber emilaro. To en adier ni nyuandruok osebedo ka bedo chien kanyo mar joma jopiny dwaro iyudo ka ikawo ticket timiyo ng'ama very unpopular. Koro kata kwachopo sa election ma general tiyudo ka nitie gimiluongo ni voter apathy nikech samoro jopiny ne dwaro nik to ODM ochuno jopiny gang'owa gi Bosco. Koro jopiny manyo dwaro Bosco gi koro giwacho ni wan koro kwadhi timo nade ok wadhi go ombulu wewe nikno kaw telo mano koro ombucha ila be lal kanyo ombulu maduong' ma wadich go ma wataget mar jakom cha bing'eno to menade be koro ng'ikre ka be koro ng'ikore ka to iwacho ni wuoth moro amora kata mar milion mar okang' milion chakore gi step achiel to kaka piny medo dhi e kaka gik moko be medo losore wasebedo chien kanyo ka waneno makosa to an gi yie ni kaka wamedo dhi kaka gimedo timenade e kaka gimedo losore nikech nik king'iyo kata chon kwachako kata higa mar 2007 ne onge chama moro amora minyalo yudo ni nigi kansila ndalo cha ne en kansila ei Nyanza mopogore gi chama mar ODM donge en adier to kawuono kidhi e counties wagi te tibro yudo ka nitie joma nyopusore
gachung' kenda. Tibiro ka nitie joma nyo pusore gi chama moko manyo wan go coalition. Ibiro ka nitie joma nyo pusore gi chembni motome nade mamoko. To kata mana kwa dhi kata mana yiero mar MPs king'iyo county mae mar Kisumu wan gi ja Ford Kenya NMP, wan gi ja independent achung' kenda Shabir kenda ma Kisumu East NMP. To nyiso ni nitiere makosa moro matimore ma ODM nyaka go break matime nade mageng' iwinjo. Emomiyo an gi yie gima wadwaro ni Raila obed president to bed gi joge motegno motime nade moteni malo kucha. To joge gi onyalo yudo motegno mana ka ODM otimo nomination maber moyiero joma jopiny time nade joma jopiny dwaro. Makata ka jopiny wacho ni Bosco koro ok gidwar mondo ting' flag mar ODM to en gima ler ma kamoro amora ma ji obete to neno ni Bosco to notim nade ma Bosco bende chunyo bende yie ni no timore ma yie ni ano yomba kenda moso ngama no yomba ma amba konye kam kende ikonye kam ma amba konye campaign mondo wago 6 piece but ko timore marach tiyudo ka vuta hapa mirima gi sigu koro donje an maduong' na mogik nyase wacho ni ng'ama biro bedo MCA mar Awasi Onjiko Ward nyaka bed mana ng'at ma Awasi Onjiko Ward. Maduong' mogik en ni president mar Kenya wadwaro ni mondo obed obed Raila Amolo Odinga motegno ma is not corrupt ma bende adalawa iwinjo mane gima walaro. Koro ka mara ni ema nyalo miyo Raila kik yudi to kare mara ni ema we mondo Raila otim nade mondo Raila oyud mare no. To koro ywage ni bende un kaka joma koro dwaro komni bende uchopo kode ir National Election Board mar ODM mondo unchiwne gi gige nikech magi en ranyisi ni kapo ni ODM okotimo gini maber gidhi bedo kata kwan ji matin ahinya mantiere county assemblies, kwan ji matin ahinya mantiere parliament kod senate. Makosa matimore maduong' do moko kuom wato pusore to kendo wachopo gi wechegi kendo gin weche mondik piny ma jochamo ng'eyo. To makosa mantie maduong' nitiere joma moko chien kucho ma samoro ok nyal pusore machop kuma weche mag chama gi onego timnade onego chopi but gin jochama kendo gihero chama dier kendo gidwa ni mondo gichung gi chama. Iyudo ka yiero moro ne watimo chon kabisa mar delegates mag ODM e Nyanza manitiere jatelo mar county masani jakombo mar county ma Kisumu en Professor Lolwe. Koro kwachak waduogo piny to sub counties be niga ng'owa nigi jokombe gi officials mag to Kisumu county nitie lweny moro sani marach madhi kethonwa chama mar ODM. Iyudo ka jotelo moyier ni gin delegates mag chama monego bed ni riembo chama kamoro amora maonge ubaguzi moko bende ochung' dwaro kombe. Koro kata seche mag iluongo buche mag ODM tiyudo ka delegates mane jopiny oyiero ok gitimo nade ok giluongore kanyo kigin to gitimo endorsements kigin kanyo. To ka in ng'ama ok ringe lainde ing'e ni an kaka ja ODM ang'e ni bishop mara maduong' en Raila Amolo Odinga dongi to bishop na matin maluwe Kisumu county en Professor Olweny te e constituency ma e sub county ma Nyando bishop na makanyo iluongo ni Fred Outa ene ma pod en jakom mar ODM ma Nyando. To secretary mare iluongo ni Lawrence Lawi Micha Asunga. Koro magi e jomo nego bed ni seche ma ODM seche ma jakom bishop dwaro ni mondo ODM obed gi bura to tudore ka yiecho ta yiecho tudore kobire Nyando ta yiecho tudore gi ng'awa Outa kata gi Micha iwinjo. Tiyudo ka gima timore sani en ni samoro Micha samoro ok winjre ka yiecho okodwa ayiecho dwaro chung senator mani ng'eyo samoro okodwa malo. Koro iyudo ka en ok time nade ok luonge burani. Koro giluongore giromo kamoro e hall kanyo to gichak giyiero joggi moko gi piny kucho. Koro magi e jo ODM delegates. Ting'eni kibiro Nairobi ODM chungo house ka tiyudo ka nying makwano nigo gin e nying mong'e gi chama. Koro chamo ling maluku ni weche beyo chien to weche timo nade weche kethore endorsements ketho chama chien kucho. Koro iyudo ka joma chalo mowe moko luongo an ama delegate an delegate mar ODM to buche miluongo onge bura moseluonga kata to in delegate tan delegate mar ODM manyingi nitie Orange House manyinga nitie Orange House ka kidete do nyinga Orange House ka to koro nikech samoro neno ka samoro karinge line achiel gi kata governor kata mana ayiecho no koro wan itimo nade
Ike uoko. Ike wako. Koro wambe yudo ka chak waluonga ng'owa. Magwa. Bende wambe wan mana jo ODM. Koro en mana lweny. Koro en mana lweny. Nitie jo ODM moko mabong'e na. Mabong'e gweng'. Mabende ong'e gi ji matin e gweng'. Koro en lweny mar vuta ni vuta. Koro adwaro ni mondo chama mar ODM owuog oko motegno. Mondo luong delegates manoyier ga ng'owa. Manoyier gi jopiny manyinge gi pod nika. Gima nowach ni ka nitie ng'ama nosetho to ema time nade? Ema bedo replaced iyiero ng'ama chielo. To kapod en ng'ama ngima to pod ojachama ma pok oweyo nodhi kuma chielo. To en monego bed nobedo interested ga ng'owa gi weche mag chama. To jo mochung' madwa ketho chama madwaro nini, an akwayo ni kaka ginyon oko mondo giwe chama time nade? Otagi joma neutral manyalo luongo jo ang'owa, nyalo luongo jo chama duto. Nikech wan gi paro mabeyo mwadwaro mondo wambo wanyis chama. To gima duong' mogik ni an gima dichko en ni Raila Amolo Odinga time nade? Odonje kom. To gima wacho gi dhi miyo achung' kenda dhi bedo mang'eny ahinya e Nyanza. To achung' kenda go eko bro miyo ODM kod bende teku mare e od bura dok piny nikech achung' kenda go eko gin ting'eni gin achung' kenda samoro ng'ato nitie ma ji ohero adier kaka iwacho. To sama koro achung' kenda ng'eny ma bedwa romo gi ODM no miyo teko mar ODM be dok piny, pesa omenda madege yudo kaka koro party magedo chane bende dok piny, gimoro amora dok piny, duone gi dok piny e parliament. Ma ditimore kamano but sa pod nitie. Pod jo chama wan kaka jo chama mar ODM pod wanyago break mondo wang'e ni to makosa ni kanye. To ere kaka wadwa loso gini kapok wachopo e nomination. Gino ok onego timre kaka to nyalo en gima nyalo timore. Gima nyalo timore, wanyalo yudo joma opusore mang'eny, minyalo yudo kata ka constituency achiel, o yudo kata man out of a beach, nyalo yudo kata ka independent okaw adek. To wan kaka jo chama ok dwa her mondo mano timre nikech dikelo ng'ukni e chama ka, diduoko wa chien. To chama ni modwa ni mondo oternwa Raila Amolo Odinga obed president, to bed gi joge be piny ka. Iwache maber kendo awinjo kaka ilere, to mano endo koro wene jo ODM kaka unu bro loso, ubro dhi to utwerru kama utwerru to uloso nikech en gir ot. To e seche makoro intiere niendi, in gi adier ni kidhi e welo ma ubro dhi miyombo kata yombi ibro kanyo ka chunyi olore adier gino timre kaka nadwaro to an sawa. Jaduong' Nick, adwa na parni ber mondo nyis jo Onjiko Awasi ward ni ibro timo kamano endo ka gino te. Adwa na parni kendo parni jo Awasi Onjiko ward. Kana tipo sikul mar klas 12 to noyudo ka ji dhi e welo marudi yiero maduong' mar 2007 to nadonje pap jaduong' Nick kendo aparo ni donje pap ni chung higa mar 2007 koka wuok sikul kiae form 4 koka ae form 4 klas 12 to nadonje pap kendo nagwera gi yawuoyi mamoko dongo na ane mana tin mogik anyalo paro ndalo cha ane mana tin mogik to Ntimama ema ne duong' mogik e ODM. Koro Ntimama koro nachung kendo an gi live membership mar ODM. ODM ing'eno losi higa mar 2005 ka ji dhi ang'o ka ji oae referendum. Koro dhano 3,000 mokwongo an gadier ni an achiel kuomgi manitie gi live membership mar ODM. Koro nadonjo machung' nikech live membership nikawo gi 20,000. Baba nago otong'o mana ida 20,000 mana dhi akawa ng'o live membership mar ODM. Nachung' to noyomba. To kano yomba 2007 naneno ka noyomba maber adier. Na yie ni notimo nade? Noyomba. Kendo ng'ama noyomba noluongo ji dalane kotimo celebration. E joma nochungo te ane mana dhi dalane chieng' manoluongo ji. Niluonge ni Kansila Weda. Julius Omoro. Ane mana dhi dalane mana mosi mana congratulate kuom yomba. Omiyo sani ma wadhieni makoro yudo ka beta sitigno moromo. Duka beta sitigni chama kenda sitigno kiakili sitigno kila kitu kitudruok and gik machalo kamago. Adhi e welo mar ODM an gadier na dhi yombo an gadier ni ane ma ODM de miya certificate ka se yombo to ko yomba ma fair and square maamba neno ni mato yomba to mana kaka nanena natimo higa mar 2007 cha e kaka dhi timo kendo ng'amo yomba abro dhi dala ne chieng' moluongo ji abro congratulate kendo abro konye campaign.
Mano koro e gima wadwa mondo wawinji weche mag siasa. En wach maber ahinya kaka onego go siasa. Siasa ok en sigu kendo wach maber ni gidhi e welo en gi geno ni odhi yombo to kapo no kier no koyude to obro chiwo lwedo kendo obro riwore gi ng'anindo ma oyombe. Mano koro emiyo wacho ni en demokrasia e pacho marwa ma Kenya kaendi. To moloyo ahinya ber mar mondo jo siasa te okawe mano endo kaka en yorno endo mar dhi nyime e weche mag gero siasa kod demokrasia marwa e pacho kaendi. Kaka pod dhi nyime pok otieko to be ano kasa bende dwa ni mondo mawang'o ei Awasi Onjiko ward nyaka sani endi nyocha ne an Awasi to Awasi kai nitie gima thago ji Awasi ka kechen kama sani koro trucks mang'eny chung'e kiluwo barabara no endo en very busy to en lane achiel kende dhano dhok jamni nyaka guogi gimora amora onwore barabarani kanya kenembo mna mtu kaka koridhi mna at 20 kilometers per hour eka kore inyalo time gimoro iri gima iparo onego beni timo kacha onego ket flyover Awasi koso onego tim nang'o koso ang'o onego los kacha nikech chiro cha yo makare gi barabara kabisa gina Awasi oninde barabara makiwuok ke barabara to gimoro mita 100 brabiji ni tidonje rangach mar chiwo mar Awasi to kacha ing'eyo ni en kamoro ma junction be man tingni be ya Muron koting'o niang' moko bende ya kama wane gi way bridge mar Kibosi kiwuok Nairobi kae piny kae ni kikakori kalo ka DC to nyithindo bende kadho koa sikul to chiro bende opong' sate ching'e ni en border ting'o nyaka ki jolango koro en chiro mopong' sate aneno kata kidhi dala sani to kichopo Molo ka total ka tiyudo kolosne gi nyaka lang'ova go dhano dhi piny moko dhi malo underpass mondo mi flow mar gine ne obed mayom Awasi kachi ing'e ni sani bende kaka iwacho no trailer chung'e ka sa oromo ginindo mondo kiny gitim nade kiny gidhi koro Awasi kacha en mana ni mage to ni national government but wan kaka jotelo matindo kwanyalo romo gi jotelo madongo to mondo wa discuss weche gi to aparo na Awasi kacha sani kaber to nego miye kata lanes mokariyo kaber nikech kuri kaka jatelo mag ojogi kapo no ni gimoro ya tang'e nyige inyalo paro ni kinde moko ajali notimore kanyo marach kabisa mano nyithind sikul makia aya otachiel ne matoka ogine mohinyo kabisa koro ai matemo penjo ni to in kaka ko jatelo safety ma jogi en gima nyaka bed ni mane gimiketo nyime ahinya kanyo ditime ang'o mondo mi kanyo ndo okonji to kana jo Awasi kende kata jo makadhe en kama very busy to jo mang'eny kanyo nyaka bed ni gin jo Awasi kamano koro sama ging'eny kanyo endo ilo mondo mi jogi go bed ni gin safe e kinde duto nyaka bed ni telo mabro donjo kanyo nyaka bed ni bro pare wachno ang'eni gima nyaka goyo poro makapo ni ber to gima onego timre kanyo onego kete lanes ariyo mar ariyo onego ket no zebra crossings to kanyo bendo ndik pucho no konego ikadh 50 kilometers per hour kikadho kanyo mondo mi safety mar joma kadho ang'o joma kadho apaya to mar adek kata kibiro Nairobi kata ka in Mombasa road tibiro do ka jo county government ondiko jomoko ma nikech ng'eni nitie joma riembo matoka gi be moko wigi tek samoro ket 50 nitie zebra crossing kacha to in itimo nade en kore ka ndugu madhi adhiya koro nitie jomoko ma county government ondiko morwako reflectors makuro konyo joma dwa kadho ang'o joma dwa kadho apaya koni gi koni mondo kik wabed gi ajali nwanruok cha to wabiro go mbaka gi jotendwa machalo mani national government kaka wajumbe mag wageni mondo mi Awasi kaber to mi kata lanes ariyo chiro ma Awasi tin kana wuotho kanya edo ka dhano pedho nyaka piny koro ten chiro makore kanyo ger mina machiegni ni ang'o miparo e wach nikech ne beni ji timo hala Awasi tin chiro ma Awasi otin kendo iye opong' kabisa okadwa tiyo gi wach moro no nywandore but iye opong' onywandore mane wach mani tiyo odich kae gi kama kata 10 million samoro gima nyalo timo magi en kwadwa izen chiro mar Awasi to nego beni wayaw chirni mamoko be ang'o alwora mar Awasi makidhi kata mana
kikawo yo mawasi madika titono nitie chiro moro matin kanyo iluongo no muonyo le chich ni bilago machalo muonyo le onego bed ni iyawo gi malach titimo ne joma timo ala kanyo empowerment koro gima goli makeli Awasi en mana samoro wero titimori nade tidok Awasi koro bedo ka jomoko mang'eny manyo ni omuonyo manyo muonyo le makoro ni Awasi timore nade biro kanyo dok kocha koro chiro bedo gi yawruok makare nikech ka wawacho ni wadwa expand Awasi to onge gima wadhi timo onge lo kacha mwanyalo timo nade mwanya chorego solution en mana yawo chiri ma oko mantie alwora mar Awasi boda ng'eny Awasi ma ng'eny gi ok gin jo Awasi ma kanya nyabo ya temo wuotho Awasi kanyo ng'eny gi ok gin joma bende ai Awasi kanyo to iyudo ka onyiso en ranyisi ni joma tindo onge tije mang'eny ere kaka joma tindo mantiere Awasi idhi kony gi wach nikech ok dwa pidho nyithindo tema dhi e boda aneno ka wakati aneno ka gimo obiro piyo modwa ng'ada kapok awacho paro mane an go gi joma tindo ma Awasi Onjiko ward in gi thuolo madaka mokare yo inyalo maduong' manyo an go gi Awasi Onjiko ward ka ing'eyo ni gima timore sani ok kata Awasi Onjiko ward kende en ni joma wanyuolo nyithindo ma wanyuolo ma wapuonjo thoth gi wapuonjo mondo odhi obed jo boda ok rach boda ber nikech kata an atime okelo chiemo ang'owa okelo chiemo e mesa inyalo puonjo go nyathini and all that but kama koro wachopo makoro ot ka ot nitiere gi piki ni wadhi ting'o ng'agini donge koro wala ni dhi timo nade gima no paro ma an godo jaduong' Nik en youth empowerment ma an go en ni seche madhi go siasa kamoro to ok nating'o yudhe moluwora kata 20 kata 30 madhi konya go koko ne ja siasa machielo motimo nade ma wayudo kanyo mane gima timore Awasi Onjiko sani e tendwa ma Awasi Onjiko sani iyudo ka to yudhe mane ng'eya mating'o gi nitie moro mana nyalo kawo tatere polytechnic wan gi polytechnic boya kachicha ma bende nitie sponsorship mag county government an kaka jatelo adwaro na biro to village ka village an gi yudhe makawo kanyo kata mana par kata mana beach kata mana di tatera ng'o atero boya polytechnic koro kacha wadhi loso mechanic kacha wadhi loso plumber kacha wadhi loso jastima kacha wadhi loso ja welding kacha wadhi loso jomotimo nade jomopogore koro iyudo ka the number of joma dine watere boda koro bedo matin wabedo gi joma nigi tich ang'owa e wigi ma jaduong' ni kin kidwa gedo in ka nidwa gedo dala to ok imany jasitima ja plumbing kama chielo in kod gima nang'o e gweng' ka mar ariyo en manyo kaka inyalo mi yudhe grants mondo gi empower go themselves kaka ginyalo loko ohala kaka ginyalo puro to ka gisepuro timanyo nigi chiro mar ang'o kuonde ma ginyalo usi gige ma ginyalo use mwandogi koro gima timore sani en ni yudhe waweya wamanyo gi mana seche mwadwa dhi go siasa sama wadwa dhi gore ema wamanyo gi tan mano gima tenda ok ane ka gima dhi timore nade dhi yie tenda en gima dhi timo youth empowerment and women empowerment onge wacha winjo weche mantie Awasi ng'eny ahinya ok wanyalo wacho gi e bet achiel ni makmane ang'eyo ni wabiro loso gi jaduong' Bosco kende okang' machielo jogo ma bende olapdho gi juri ne komnendo mar Awasi Onjiko ward thuolo ni en maru nyalo bende ubi mondo wawinje ni to un gi paro mane mondo mi wang'e nitere kata Awasi Onjiko ward dongre en wach malich kendo maber ahinya ni nitiere jogo mochiwre ma mondo mi koro ochiw mano endo ma en mijing'o kanyakla gi tiegruok ne jogo kuma gin rowere nikech watek tang'o rume boda odhi miyo wate waneno ka gima wan joma ok par makoro pachwa en mana ni gimore kanyakla nikech wate wadhi e boda oyo dongruok ma piny dwaro mondo mi ji obed gi paro ma opogore moke mar gerruok omiyo adwoko ni erokamano brother Bosco e thuolo ni endi kiapo no ni luongi kendo chaki duogi to walamoni ni kapo no dhi maber ero e kwayo ja Awasi boda ka ginyalo miyi to gimiyi kinde mong'ada ni but dina outline programs man godo gi Awasi Onjiko ward masetimo gima dhi timo kaka koro sani wachomo Desemba to gima an godo e paro ni koyiera tadhi timo nani tadhi timo ne jo Awasi Onjiko kinde otama mar mondo awachnu jo dalawa tadwa ni mondo akwawu abiro wuotho iru
kaka sebedo katimo achiel kachiel abro limo we dhoudi temo ontie mondo wago mbaka kaka joka ng'ato nikech telo masani en mar go mbaka ok en mar kunja ngum ok en mar ting'o beti ok en mar lawo ng'ato abro biro mondo wago mbaka kendo abro nyiso paro ma an go nikech kinde ong'ada machuok ok anyale ka abro biro mondo warom wabed piny kaka joka ng'ato mondo wawinjre wachop kamoro mondo waring kanyakla. Onge wach erokamano wabro luongi ma mondo mi wach weche go weche miro timo nang Onjiko Awasi kendo wachi bet achiel ne kende mak mani mabendi mulono be podi mulo to molo ahinya weche go mag ODM kaka duond od bura uwinjo ywak manitiere uwinjo wach manitiere losuru kanyo erokamano ahinya in ng'ato mane ng'iyo kata ng'iyo chenro ni ndika moro amora ma intiere odoko ni erokamano e bedo kodwa e thuolo ni te nyinga en Neko Kelo abulu ke achiel kachiel e chenro mar weche manyien ka watieko. Hello Kogalo family, supporters all over the world. Mimi naitwa Filemo